ni kapok waridore wariyo. And the ultimate governor, Ramogi County, Gladys Wanga, watching Victor, we've had serious discussions with the party leader as governors on the current ongoings. Gisebedo gilal ruk mang'eny kod jatend party kalukoda weche ma sani koro dhi nyime Kenya ka kowacho kanyo ni okang' moro magigoyo itayo kod lalruok. Every action is guided by this consultation. I have been specifically mentioned by Roselyne and feel unfairly targeted. Roselyne, ni ogeta kod Roselyne Obala kendo chalka gima ogeta nyakon chiel. Koni Roselyne ochome tir gi wach. Ingeni governor onego appreciate ni akineno vigogo mosebet kateno Raila Nyanza. Governor ma Homa Bay en achiel kuom jok ma ji osebet kang'iyo makata ka sama iwacho wach mag baba te en achiel kuom jok ma nyaka rit ichopire mipenje ni to in pachie nang'o. To ma en gima ji osebet ka penjo. Mana ka kiwinjo ka bena penjo ni to Junet Mohamed ni kure. Nkech mage jok makano wuoyo tingeni babo timang'o wuoyo. Anya teri chien 2017 kane wawacho wach mar resist movement. Achiel kuom jok manochung' tenge gi baba ne en Gavana Gladys Wanga. Mano tingo nyaka movement mar mon mowacho ni kanya ko wachung' mowache ni akura ni okwal to kae ma wachung'e kaka joma mon. Omiyo en ng'ama kokowinji duonde to nyaka wapenje ni to duonde ni olal kanyo. Kati nyalo paro ka baba ne a airport ka biro ka piny lich ma piny otimo mudho. 2017 piny lich to Gavana Wanga odonjo airport kata monyiso bila ni kuwero to chwada kuwero to ugoya gi mach ochung' tir. Koro mane momineno kaka penjo ta penjo nikech en ng'ama jopiny ogeno. En ng'ama kuwuoyo twang'e mabe ni mae kama ochung'e kendo mae kama babo timang'oa ochiko. Donc samoro governor nyalo nene wang' machielo ni ndiko mar Ecclesiastes wacho ni nitie kinde mar gimoro amora. Ne kinde mar manyo kura campaign. Ma en kamoro en kinde mar tiyo ne jopiny. Gima net mare